Ochuka. Kawachako eni moko kuom jochiw thieth kata nurses mag riwruok mar Kenya National Union of Nurses odar e riwruogno kendo dhi e riwruok mar Union of Kenya Civil Servants ka ging'ur ne riwruok mar KNUN ma otele kod Seth Panyako ok osebedo ka chwalo ng'ur maggi ne piny owacho. Kaka Judith Omondi lero, giywak ni nyaka Seth Panyako ka otelo mar Kenya National Union of Nurses higni 10 mokalo onge ber ma giseyudo kaka jochiw thieth. Magi gin jochiw thieth, nurses mawuok e counties ma opogore ka otelnegi kod jotelo magiyiero. Jochiw thieth gi owuok ayanga mar lando dar margi kowuok e riwruok mar Kenya National Union of Nurses nyaka e Union of Kenya Civil Servants. Ywaruok osebedo kuom kinde ahinya to higani e kind telo mar KNUN kod jokanyo makoni tend riwruogno ok osebedo ka chwalo ng'ur margi ne piny owacho. Nurses matiyo osiptande mang'eny e pinyni nitie chandruok mang'eny magineno. Musara ok chulgi, ok wan gi jotich moromo kuonde ma watiye. To sirikal otamore timang'o? Otamore ndiko. Kaito nitie jomondik be gi contract mayom. Contract mahinyogi. Useneno kata ka dakteche gi nurses ondiko suicide notes. Dong useneno? Gindiko suicide notes. Joma dwa commit suicide nikech chandruok magin go kuma gitiye. E ng'anyo maduong' mane obagi higa mar 2017 ne nitie winjruok mane obedie magikoni nyaka sani pok oketie tim. Nakumbuka kabisa in 2017 tulienda mgomo ya mwezi sita na tukatoka hapo na return to work formula. Ile return to work formula ilikuwa imetuongezea uniform allowance, ilikuwa imetuongezea nursing service allowance, na ilikuwa imeongezea risk allowance. And up to now, as we speak, hakuna kitu iliwahi ongezwa kwa payslip ya nurses. Ka jotelo mawinjo bendi telwe neno ni winjruogni oketie tim, gikoni medo mana ywayo gi chien. Na hii ni return to work formula. Ni kwa nini haikuwahi kuongezewa? Ni kwa nini serikali haijawahi implement hiyo return to work formula? Ni kwa sababu ya hiyo maneno umesikia wenzangu wakisema. Akiamuka tu akiita media namna hii, ni matusi, anatusi governor, anatusi minister, anatusi president, hata all the government officials. Na hiyo sasa inakuwa ni kama ana misrepresent nurses. Chakigani, jokanyo mar riwruok mar Kenya National Union of Nurses ne obedo gi ywaruok gi jagoro margi mane gitemo thicho oko mar apisi, kata kamano ne ok onyago olemo. Kanyaka sani gikoni ok gibidhi nyime kod bedie riwruogno. Bye Panyako. Judith Omondi, Ramogi TV.